Safaricom ngel bunge data namba ariyo bang Safaricom Kenya mzima en japuonj omiyo sami wuoye punda en wan minjo ka ji wacho ni punda imechoka wan e pundan muting'o ni ji mzigo te e gweng' obed kanyo jopuonj nigi udi to giteo gi udi mana kaka wacho moro nyalo dwaro to wach ni ka gi jalony ni nitie sako sani Nairobi kake nat wan gi sako wa weri kata gi maoko mokwongo kake nat wan gi sako wa mar education fund japuonj madwa medore somo kata nyathino somo wamiye pesa man gi interest matin japuonj kapono nindo wan gi BBF japuonj ka dwa ng'iewo lo wan gi lo mok wacharge interest. That's a fact. Nairobi Joska Nduvuini kidhi Kayole Kagundo Road wan kacha gi jopuonj magedo sani mong'iolo kata mama ma loso ma women rep wano nje kutie kod makoro wadhi donje koro paro mo nyalo miyo sirkal wanyalo kwano nigi paro moko maber nikech sirkal ok nyal bedo ni gima sirkal owacho ni mane en ni koro sirkal tiyowa ni mane en kich koro ji oling ok en paro maber ber ko bede public participation ma sirkal wacho ni tunun gi paro man kato pach sirkal wacho ni ma ber to ji lore paro ji lore mana gi wach to yiere mane gima ber to ok ni gima wacho ni mane there's no monopoly of knowledge ok di wuondo kata ni gima wacho no ni in miye gino te sani ose yawni thuolo rumo koro ka giyawno thuolo be usedhi kaka nat gima wacho nyoro cha yes. Nitie kata memorandum moro wacho ni mae ka dwachwa kaka donat mae yes. Moda ni mondo miwachiw ni paro makama ok wadware to ok wadware nikech magima to mae modwa ni mondo donji karata malo adek adieri ma Nyasaye makende kaka nat kata king'iyo social media wasewuoyo with kata mana tero petition e parliament osedhi kata mbunge mana Vasha Sodo mare kwa Nakuru branch madam anchi wuoyo last week mokalo jona ya Kericho branch mano